mar josiasa manyalo teni e wuoth ma 2027 osemana chakore. Osemana mokore. Yiekore kendo piedhore. Broad base ni dwa bedo broad. Victor, mana gi kama iyienge gi kar jotugo no. Gima duong' ma influence kata mamiyo ng'ato nyiewo jotugo modwaro en ang'o? Omenda. Simon. Ok nyalo mar medo kwan. Ma tuk Simon. To wasewacho niga ni ka William ne nyalo tugo gi Simon 2022 e kimo mano tugo godo cha. Koro sani mushuru duto michoko pacho ka. Enie malware lwete. Enie moneno. Onyalo dhi tugo gi jotugo gi machalo nade. Governor odok moro ni ita koka winji maber. Ok no ne kanyo. Itemo wacho ni jatend piny aching tiyo gi pesa mar nyiewo jotugo moko. Kendo onyalo nyiewo jatugo moro amora modwaro. Mana kaka Real Madrid sani chunygi gombo jatugo miluongo ni Erling Haaland. Yes. Mar Man City. Yes. Kendo iwacho ni samoro ginyalo biro uso jatugo margi mang'ula ma ja piny Brazil miluongo ni Vinicius Junior ma bende nengo ne ber to gidhi nyiewo Haaland. Tiende ni ng'at moro amora ma Madrid ochuoga e wang'e ni gidwaro to nyaka ginyiewo. Mano bende kaka William to bende kaka tuk siasa ni chalo. William ing'eni sama in gi Simon tinyalo yudo jatugo moro amora midwaro. Kech kidonje e chiro tiwacho ni gipedh kama ni gidwaro adi. Koro ing'iyo ni to jatugo mitugo ni namba mane mobiro goyo. To mondo mi waket ne jopiny owinji tiend wach ni wachak ni tang'o manyomiyo inyiewo jatugo kiano biro tugo namba 3 ke thothne to samoro nyalo biro bede bench nikech king'iye to tiende ge be chalo gima gina cham giduto te mak mano osebedi sirikal kuom thuolo malach. En wach mar by election. Ang'o momiyo by election important kendo muhimu? Ma by election ma Baringo ni Victor miyo William Ruto ne ok nyal yie mondo mi odhi opiem gi Gideon Moi kochung senator makanyo. Mokwongo ok ni bedo ni Gideon Moi ni kakoro bedo senator ma Baringo to ni dhi bedo gima lich ahinya. Mak mana ni kizungu luonge ni litmus test. Tiende ni ochalo oboke moro ma kinyumi e pi to loko kite. Oloko kite. To kite no nyalo mi singla moro. Kite no nyalo mi bas kami winji kele godo. Koro sani sirikal moro amora matiyo ok inyal yie mondo amen moro bini mawiye machalo gimolo iye. Nikech ka ng'ene Kanu tiende lach Baringo ka nikech mae county ma Moi ne wuokie. Yes. Abe king'iyo to ka kende machalo gimodong'ie gi ji e Kenya mangima. Koro midi po nono Gideon Moi nikech neno ka e yiero mokalo William Ruto ne oyweyo Rift Valley motieko joka Moite. Mak mana ni kaluwore ni bedo sirikal moro amora kosedonje telo to samoro gik manyo jopiny geno mondo tim ok nyal timore mapiyo, miyo popularity mar sirikal kata uma mar sirikal dok piny. Koro sani uma mar sirikal mos ahinya Baringo odok piny. Madine William Ruto yie mondo mi odhi omaka men gi Gideon Moi to samoro nyo Gideon Moi nyalo goye Baringo to kata ka ok ogoye ibing'ini margin kata pogruok mar ombulu ma samoro ja UDA nyalo dhi yombo godo Gideon Moi kata Gideon Moi ne nyalo yombe godo romo nade. Mai ne dhi miyo jowasik William Ruto e siasa machalo Rigathi Gachagua gini nyo dhi wacho ni dong' ine kata mana Rift Valley kumo ae bende jogo oseol kode. Koro wan mawuok masawani wan to dang' wasapote nade. Mae ema miyo by elections gi parties ketie maino gi mathoth to ahinya sirikal manie telo nikech samoro chalo ga referendum. Ing'eyo ni gimomiyo jakom nomako Kibaki 2007 en bang' referendum ma 2005 nikech referendum cha katombulu mar paro cha jakom no dhi ogoye piny kinde chungwani makanyo bende manonyuolie e chungwani ka no dhi ogoye piny to nomiyo kane gidhi e yiero ma 2007 koro mbine ni piny kaeto ombulu en gi kuom gima nie paro moro no osedonjo ni kare nyalo yombe nikech ka no yombe referendum ni kare yombe bende tek. Mae emomiyo Gideon jatend piny William Ruto ok ne nyal kawo chances nyaka ne make sure no kawo Gideon mondo mi kik chome akor gakor. Mor tiend mae niya gimomi iluongo hoho mar okak ni hoho mar okak nikech nitiere bugo en gi hoho. Koro jatend piny temo mondo mi oum hoho ni mondo mi hoho mar okak ni obed